Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Wachaka ni weche moko kaendi ni jaod bura ma Ugenya David Ochieng osingo chwalo twak mar golo oko gai ma kojolo mar obila Gilbert Masengeli kuom chayo chik ma pacho kaendi ponono ni ok ogwe tao kowacho ni timbe mag chayo chik onge kod thuolo pacho ka. Maendi timore kinde ma riwruoge mag oganda kod riwruoge mag jong'ad bura owuok oko mager ka dwaro mondo duok ne jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi jochiw arita mage. Lidio Keyo miyo ler mar wachni. Wich teko mar ogai ma kojolo mar obila mane ong'ad ne buch twech Gilbert Masengeli medo kelo liet e pachoka bang' tamruok chopo e doho kendo chiwo duoko e wi jokenya moko adek mawachore ni nondhi gi obila. Masengeli nochuo ma jang'ad bura mane ong'ado buche arita mare tok chik. Jang'ad bura Lawrence Mugambi nyoma jorit mage ka duoko mane oyudo bang' chwalo penjo e wi okang' makamano ne en ni teko ma oya malo ema nogolo chik makamano. Teko makama makoro chal ka gima itiyo goda oyayo kwed mager riwruok jong'ad bura e kaunti ma Kisumu mawacho ni onge ng'ata ng'ata ma teko ne oingo teko mar katiba ma pachoka ma ema itayo godo piny Kenya. Jakom riwruogno Justice Patrick Otieno koro dwaro mondo mi duok jorit go ne jang'ad bura Lawrence Mugambi. We see Inspector Riri as the face and instrument of this violation and the only disclosed offender, and now issue a notice that we shall take all legal measures, including moving the court to declare him unfit to hold a public office. We remind Inspector Riri that he, the officers he has withdrawn, and all his superiors, including the Inspector General, like all public and state officers, work for Kenyans and merely execute a delegated mandate from the people. We demand of the Inspector General, as the ultimate duty bearer, the immediate and unequivocal apology together with an assurance that such will not be repeated under his watch and tenure. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng obono chwalo twak e od bura mar thicho oko Masengeli e apisi ponono ne otimo sidi gi wich teko mar rem luwo chike kendo rem chiwo luor makende ne doho mathurka. If the police service decides to enforce the law, then the whole fabric of the democracy falls. We're falling into anarchy. And I want to say this morning, that if that gentleman does not resign by end of the day today, as David Ochieng will take such a motion to Parliament for his removal from office. He must leave office. Jokedo ne ratiro mag oganda e kaunti Mombasa omiyo Masengeli ndalo 7 kende mar luwo chik mano ochiw gi doho kendo oduoko jochiw arita mag jang'ad bura Mugambi. To kao kamano gibiro siawo jopiny mondo mi ondhi Masengeli kende giwegi kaluwore gi chike mathurka. Ingekuwa ni mtu wa kawaida ameiba kuku ama ameiba kitu, na sisi kama Wakenya tunamuona mtu yule amepatikana katika act ya kuiba, tuna jukumu kama Wakenya kumshika mtu yule na kumpeleka katika police station, na ndio hiyo inaitwa to evoke citizen arrest. We will just march to the office, we will look for him wherever he is, and when we see him we will arrest him, present him to court. We have the powers. No one has the powers over the people. Duol mamenyo kaka obila tayo tije gi IPOA osingo timo nonro e wi okang' mar mayo jang'ad bura no obila mage nonro magiwacho ni biro yango malong'o okang' magibiro kao. Mabire kinde ma onge ranyisi moramora ma Masengeli osenyiso mayango ni weche makamagi chando pache. Penjo mathoth oganda koro penjore en to en ng'ama ni tok Masengeli. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ogai ma kojolo mar obila Gilbert Masengeli mano yud kod ketho mar